lo ngene samoro wuoye ng'anyo to pok gibede street jadole nya confirm anasema street mobilize ana won WhatsApp koso ground anan gi pichni kata Cleophas kidie story mar sodomy case at St. Aquinas ibro yudo pichni ga olo mangiso mano ng'anyo ademe mia ero kamano abugana mana confirm ka gisati mugino ma tire ng'anyo tieng dere inyalo biro ng'anyo ine gari kama yom chati wuok ok ifuayo ni picha koni joga gi mate dan ba explain gini to nitiere ng'anyo maine kipao mbele in street in foot soldier and I normally say ni kidwaro to anadhi kata mana YouTube sane te Google iboneno ka wan kiomo baba wali wawi wan kanyo ki dhi ng'anyo mag town IBC must go Asakasan must go wan kanyo nitiere ng'anyo makise goye ineno ka jou mane wuok go estate igoli sa sidong tiduogo ok duog ni riek be ng'anyo nyasaye moriti koro adwa nyiso jowa gi ni mentality mar ng'anyo nyakwa gol kuom jowa sani nikeche wawuoyo ni awinjo ka engineer wacho maler ni kama wantie kawuono ni wawuoyo about economical revolution to wacho ni it is a more of a boardroom than the endara the endara waseng'anyo moromo in fact gimora mora kawuono kiwe democracy Kenya history nok nyal ndik ka onge oganda luo history no mano is not complete number 1 kani kelo katiba makoro sani kata jenzinyo dhego magikuot ni article 37 miyo wa right mar ng'anyo kikwano joluo mothoe katiba ni odhiambo bayo ga gari sasi live ode sabiriyo kod chamolat jowa osetho ting'eyo ni nitiere kamoro ma wuoth kugik tiwacho ni walokane strategy en niya okochuno ni nyakwa ng'anyo there is a way ma wanyalo timo go our things mondo serikal owinjwa mokwongo king'iyo history samoro engineer okong'iyo history kako oganda luo si wuotho oganda moko fight mina no koro wawacho kawuono ni fight ni nochake gi Jaramogi Oginga Odinga kano donje serikal oloso to joko loko ne pache oringo doko oko barely 2 years o struggle mokete mowacho ni ok wanyal yudo Kenya ok nyal yudo uhuru kapod Jomo Kenyatta ni kanye iye kokete barely 2 years olok ne paro then jogi biro gi miluongo ni divide and rule seche go ne gikawo tomboya gikelo close gitiyo gi tomboya mar wuondowa emomia wacho ni ka wane chama mar ODM let us stick in the party nikech party wanosemiyo wayudo gik mang'eny e Luoland number 2 ka Jaramogi nyowuok ineno campaign mar Kibaki gi Jakom ka Jakom odhi Uhuru Park modeclare ni Kibaki tosha ma Jakom owuok mo campaign ka Kibaki ni wheelchair mokete mobedo ker ang'o mano timore the next thing ng'ama ne gigweyo oko ne ng'awa Jakom odok e street wagore wachakwa biro mwaloso coalition ODM wane dongo ODM wane omi ka osekwal coach Jakom omi Jakom prime minister miyo Jakom ma carpet onge ka Jakom odhi e function chonge dionge dongi gi waneno Jakom miyo chako wang wachakwa dok oko wachakwa gore wabiro go Uhuru Kenyatta 2017 Uhuru Kenyatta kwa betgo kata minister kata chiel ne okondoso no kata mana director mar UHO ne okomiwa kipenje to wacho ni adongwa wenu serikal nyoneno gimotimore 2022 onge gimo wayudo wadhiki wan ting'eyo samora dok ga piny mang'i tawacho ni Nyasaye beriek ing'eni Jakom jogi chalni noseng'eyo ne gi predict tho Jakom emomiyo kane wadhi 2022 jogi owacho ni ka Jakom dwaro Kalonzo mondo be deputy ne gishot che magi kawo Martha Karua magiketo ing'eni kawuono dwa wuoyo de onge gimwago Martha da obedo ker number 2 Ruto ne okwagone kura kata chiel kendo Ruto chieng' moro biro Nyanza to wacho ni jothurwa an namiyo kura 2007 anto miya makato yieyo kromgo to pare ni manga mokwagone kura to ndosonwa Cleo minister mar treasury ochako ndosonwa energy emomiya wacho niya kapok wagoyo mbak dhoke ndara nonego penjo pio wandai na ng'omi sitimbe adi mitwegwe onego penj mbade ni pesa di miya locate ne nderni ma Nyanza
to pesa di miketo ne minewa madhi timo go ohala. Penjo gi upenje gi kane kapok abiro kata engineer anga biri ka tiemo penjo gi kane iwacho no penj bade wandae kod jo experts tuma omi serikal kamba ginti era doko di kure wede penjo gi rambe magitimo kibuye manyo mbadi wabro luonge e bedroom maja kom miluongo ni Kibra wabro penje maswali obiro timo no rambe to wiu Badi nitie forums. Badi nyocha kata kineno finance bill ka nyocha luongo forums. In fact, and the first minister manyotimo gige differently. He was engaging. Kendo badi no media I attended. Na they ko wuyo ne jiwe bunge la wananchi kana romo giji town. Yes. Yudo ka badi kata mana Kibra no biro. Mo bedo piny. Ipenje swali to tema to duoko. Nyiso ni ambadi ngama winjo katiba no they mo timo gimiluongo ni public participation manie katiba.